erokamano kuom loso thuolo koda mbaka. Erokamano kabisa. En ng'anyo koso rapar? Ing'eyo ni gik moko ariyogo te. Rapar ming'eyo kaka itimo kin thuru kucha kantiere kata watni moro mosetho kitimo rapar mare. Nitie mitimo go rapar. To ng'anyo bende ing'eyo kaka itimo ga ng'anyo. Koro gigi onego bedo defined maber. Ni mae en mane mipenja ni mae en ng'anyo kose rapar. Rapar ing'e ni ka itimo mostly itimo kod ng'ama lead rapar mar gimoro. Ka en dalawa thuru kucha lead gi ng'ama iluongo ni pastor. Or jatelo mar kanisa moro amora ema lead rapar mar ng'ama nosetho, paro ng'ama nosetho. Koro gini kama pod wantiere ni joma koro lead ma wabire makawuono ni joma otele mbele gin josiasa. Ema omiyo waneno Kalonzo Musyoka, Rengo, kina Martha Karua emotele mae. To king'e ni manotimre 2024 chande to ne jok manotelo mbele leadership nokaw although ne kochon gi leaderless lakini ne gin yawa matindo miluongo ni jojenzi kande to be mano hinyre mang'eny. Koro gin to agi ok gikaw tele mae. Kawuono kino gik matimre kendo demonstration but onego bed rapar onego bed kaber ahinya to sirikal be was involved. Onego bed sirikal be ong'eyo obedo kata gazetted as a national holiday ma sirikal be ne participate en. Parents mag joka bende nikech nitiere wach ma composition moro osebedo kadhi mbele. Ing'e en mbaka nyocho kel wach ma composition chande sirikal to timo margi. Nyoro nyanno ka jo ODM to buru giri bende wacho weche ma compensation kande. So it's a continuous process mosebedo kadhi mbele. To kawuono nitiere yawa mowacho ni idwa timo demonstration. Koro ing'e ni according to who ng'ano mowacho. Nyathi ma min gi mama ma nyathi no tho dongo timo rapar. Jasiasa madwa tiyo gini mondo otim kode siasa endo kapar ko timo rapar. En odwaro mondo hold gik moko kaka gik moko dhi mbele mondo bo benefiting en josiasa seche moko gin haja margi ma gidwaro makata ka ji thoe kata ka ji timo ng'o seche moko. Koro lure kod ng'ama time emibiro ng'en ng'ato timo kaka bwana mowuoyo ma from Machakos. En wacho neno en Machakos kucha. To ungana gi jok matimo rapar Nairobi nikech nyathine notho. Koro endo ko jako dhi street kendo bo kwayo ni koro nyithindo kendo kik ng'ato ne koro ng'at cha timo rapar. Josabe bro wuoyo tabro ng'isi ka pod wadwa mbaka ni Lydia ng'acha timo rapar ng'acha timo demos ng'anyo mano mang'na wach. Lakini again gima neno kawuono nyaka samo chopeni poka winje kantiere eni tiagas moro mos poka neno koseba tiagas kendo poka neno kabunde moro boseba. So probably one bende kaka republic wachako move to miluongo ni peaceful demonstration. Nikech penjo mantie bende ng'anyo nyalo bedo mar kwe. Bende wanyalo timo ng'anyo ba ng'anyo bedi mangima moro kolalie kendo. Mane shida marwa ni ng'anyo kata ber matimre nade. Afudhalo ji wekra moko dhi tich lakini ngima moro kendo kiklal kata achiel kata ariyo. Koro kawuono taneno ka chalo bet ni ya Kenya bitakono ka koro ng'ama wuoyo nyeri chande. Owacho ni seche ma koro ketho halagi. So gino hand sirikal ma resist no. So the people must come out and protect their own businesses. Tema koro timre kaeni. Koro kata ng'anyo bende aparo ni a compensation chande. Jo Kenya Human Rights Commission nicho wacho ni nitiere process mar developing regulation gimiluongo ni section 37 right to demonstration and picket mar katiba article 37. Problem mar article 37 ni poko bedo operationalized. Poko bedo operationalized nadi. Ni poko andiko kipengi ng'en sama ndiko ga article te wacho ga parliament will legislate. Koro nego bed ni indiko maber ni demonstration en gima chal nadi. Who is a demonstrator? Demonstrator en ng'ama chal nadi. Kite chal nadi onego bed notimo ang'o mondo kore ko bed ni ang'o gini mokonjo bed notimo. Ang'o gini mokonego bed notimo. Makaponi police omake to koro kwadhi kata article 37 to oyudre kata en demonstrator to otimo the right thing oko break the law.
mago te podong nikech police poja maka ng'ato kae ng'ama mako wachan ana was not a demonstrator lakini ngen waonge gi katiba kamwa define who is a demonstrator ochal nadi. Number 2, onego bed regulation tiere bende maka regulation bende wan go to wang'iyo kaka ng'anyo no itimo. Koro Lydia ok penji ni Oscar mae ng'anyo kose rapar. Kapon Lydia biro kae station to ise somo article 37 tineno gik mondik article 37 chande ni mae onego bed jogidhi area ni ok onego bed gidhi area ni gin ji adi gin ng'ano giri ang'o mokosnegi ang'o ma gidwaro nikech seche ma ji dhi e ng'anyo to onego bed ni ntiere gimoro midwa petition to gino be inyalo wacho ni wan go makmiyo wadhi ng'anyo en gimiluongo ni 2/3 gender rule mar bunge ni jok mamine Lydia giri owuok ni jok mamine ok obedo represented e bunge maber koro wadhi ng'anyo to gino indiko piny be ing'iyo ni gino be adier ni to bende do you have a right mondo dhi petition serikal ni to be ki petition serikal en gineni migawo mane ma serikal mitere petition marino itere bunge kositere state house kositere judiciary kositere county government kositere nikech ng'anyo to nitiere ng'anyo mopogore nurses ka ng'anyo nurses ok nyal ng'anyo national government nikech ang'o matimre nikech health wach mag thieth gin devolve gin gige counties koro ka naso ng'anyo national government ipenyi to iti ng'anyo national government nadi to gini en devolve function koro onego bed ni wang'eyo ni ng'anyo no obedo define maber. So the constitution onego bed ni dhi kendo onego bed motion tire CS Ruku mar public service notemo ndiko bill moro notere motion motere parliament mar regulating demonstrations nikech ok onego bed ni ng'anyo ji thoe mang'eny ahinya. Ng'anyo mar Gen Z ji nothoe around 128 128. First anniversary mokwongo mar 2025 ma last year chande ji notho ji 16.